Weche mag somo kama oyudo ni jopuonjre mag skund sekondar ma St. Stevens Usingo e kachung'od bura ma Alego Usonge County ma Siaya odwok pacho tok ng'anyo ma bende ne gibago kiny ma kawuono ka gikwedo japuonj maduong' mar skundno Mr. Jacob Owiti. Jopuonjrego ne odino rangach maduong' mar skul ka bende giwero wende ma kwedo japuonj maduong'no kendo gidwaro mondo mi dar japuonj maduong' mar skundno ma bende giwacho ni osebedo ka tayo skundno e yo makare. First of all, kenye inatufanya tukue kwa demo leo. Kwanza, choya girl. Ya pili ni diet. Tumechoka na kukula ya tatu, tumechoka na kufuzwa shule kila siku. Kila wiki tunaenda nyumbani. Sasa tunataka principal mwenye ako serious na very much concerned with academics. Yanne, tunataka walimu. Hii shule hakuna walimu. Ndio. Na wao wenye wako principal anataka wafukuze abaki na wenye anataka. Tunataka walimu wenye wako serious na academics. Esechege